makawuono. Ji adek owito ngimagi ka mamoko oyudo hinyruok e masira e apaya ma Meru Embu. Joket mwandu ma jua kali mang'eny kabisa odolal e mach mano timore ni. Mwandu molal ka en mwandu manyalo ingo milion 15 kata 20. Johala makamas Kisumo koda machiro ma Nanyuki kwanolal tok mach wang'o mwandugi mag tich. Ramogi TV kawuono limo nyithindo modak e Children's Home e boma ma Kisumo kapod dhi nyime dhialo nyasi mar rwako higa achiel nyaka ne ochak tiyo. Arokini machiegni nyakore mogo joni kod thuolo mar tudori koda ka e namba mar 236 kata Twitter marwa @Ramogi TV KE kata @James Opondo Senior. Kawachako wedo ni ji adek oyange ne owito ngimagi e masira mar apaya okinyi makawuono e apaya maduong' ma Meru Embu. Masira no noyudo bas skund ntiri mar wiro mane oting'o jokanisa mar Thau Methodist kane terogi e arus e boma ma Nairobi. Ospidi ma Meru South Yunia Onyancha omedo ni kuom ji 46 mane nitie bas no, ji 8 nohinyore mach kendo yudo thieth ka mamoko to ne oyudo hinyruok matindo. Siemo derepe mondo owe ng'wech mamalo e apayno mani kod konde modhuro. Saa 10 asubuhi tumepata hiyo habari kutoka kwa watu wa fire brigade Chuka na tumerespond. Imehusisha watu walikuwa wanatoka Tigania West, walikuwa wanaenda harusi wakiabiri gari ya Ruiri kutoka Meru, na driver alipoteza mwelekeo na vile mnaona gari ikatumbukia hapa chini. Tumepata gari, watu wenye wako hospitali, wenye wameumia, wako na majeraha mabaya ni watu 8, watu 28 wako na majeraha kidogo kidogo, na tumepoteza watu 3, wamama 2 na mwanaume 1. Tahadharisho especially wakifika hapa, kama vile mnaona hii barabara ya hapa Embu Meru iko na kona mingi sana. Watu wapunguze mwendo, wasiende mwendo wa kasi. Jua kali mayudore kamas e boma ma Kisumu kwanolala makoro lacha bang' mach muoche dier otieno ma piny orugo kawuono kendo ketho mwandu ma kwandgi oheo milion 15 kalure gi joneno mach notucho otieno makar saa 7 to kalure gi kit majno onge gimoro amora mane gireso. Moko kuom mwandu mowang'o ting'o nyamburko, masinde, generators e kind mamoko. Joket mwandu ma kamas kaachiel gi jo halago koro kwayo Tent County ma Kisumu mondo oresgi kalure gi ni thothgi olalo tijegi kendo moko kuomgi bende nigi gope e bengi. Nonro pod dhi nyime mar yango gimane nyalo kelo majno. Kochakore saa 7 mar otieno mach nowang'o area kama wantie, owang'o kama duong' kendo ketho mwandu johala mang'eny kabisa. Joket mwandu ma jua kali mang'eny kabisa odolal e mach mano timore ni. Mwandu molal ka en mwandu manyalo ingo milion 15 kata 20 e mwandu molal ka. Wan gi jojua kali kae mageni jonyuol matiyo matek mondo gipuonj nyithindo, to mwandu wang' kae ma ok nyalre. Wanyalo mana gombo kwayo serikal kanyalo konyo jogwa moyudo tabu bilagi through disaster management mondo gikonywa mondo wabne kaka jojua kali gi nyalo chako dok e tijegi magitimo kama pile pile. Koro wan gima wakwayo kony ne jojua kali mondo ngima wanyal dhi mbele. Wan gi nyithindo madhi yaw skul Januar, wan gi loans ma wakao to ok wanyal chulo loan nikech utewa gi owang'. But ne en gima lich. Koro wan wakwayo mana county government of Kisumu kanya konyowa nikech wan kaka jojua kali wan jo hand to mouth. Like kawuono onge gima nyithindwa dhi chamo nikech wan wabiro koro kinyaoro kata nyathi pesa lot e ot.
Koro kawuono manyiso ni wan kaka jo Zambia group nyithindwa dhi nindo kech waonge ga account mwakane pesa wabiro ka koro kan wauso koro akwanya chiemo koro akwayo kan ka kony moro nyawuoknwa sana county government of Kisumu ka ginya konyowa gi kony moro amora wadhi rwako. Kawuok e kaunti ma Kisumu wadhi nyaka kaunti ma Laikipia kama oyudo ni moko kuom jo ohala e boma man Nyuki kaunti ma Laikipia oyudo lal tok mach muoch kar otieno kendo wang'o dukni maromo 20 majno mane oketho mwandu mag jo ohala pok ofweny gima ne ochake. Jodak mane oringo konyo simo mach seyo tend kaunti ma Laikipia kuom leo mar josim mach ma kaunti no bende giseyo josim mach ma kaunti no kuom koso lony tok jodak go konyogi tiyo gi masinde mag simo mach. Jodak ma kaunti no koro kwayo tend kaunti mondo nyiew masinde manyasani kendo tiego josim mach ne midhiero mag mach manyalo muocha ndalo mabiro. Ni wananchi wamesaidia hapa. County government hii machini imekwama kabisa. Haina hata hawana training yoyote wamefunzwa ya kuoperate hii kitu. Tunaomba watu wa zimamoto wa Laikipia County wapelekwe training ili waweze kusaidia wakaaji wa Nanyuki, sababu sisi tumeumia sana. Ni wananchi wamesaidia hapa. Moto imetokea na chanzo ya moto haijajulikana vizuri, lakini investigation itafanywa, sababu nimeona hapa OCS wakubwa wote wa serikali wako hapa na wataweza kujua ni nini inaendelea. Nyasi mar dhialo higa achiel mar Ramogi TV kawuono chomo limo nyithindo kar dak nyithindo ma Kisumu Children's Remand Center. Jolendo kod jokanyo mopogore chopo e limbe no. Watudore kodgi achiel kachiel kokalo kuom jalendo marwa Millicent Adhiambo. Millicent, kinyalo winja nyisa ni to uchomo komane to nyasi mar Ramogi TV tero unade e county no ma Kisumu? Hero kama na inya James Opondo achiel kachiel kwa wuok Kisumu County kandi kuma bende no kele nyasi mar dhialo iga achiel mar Ramogi TV kaka wuono onyono odiochieng mar adek kama bende waneno ni wariure kod nyithindo mabende okane Kisumu Children's Remand Home mondo mi wanyal bedo kodgi kanyakla kaka achiel kuom yorno mar duoko lwedo kendo goyo erokamano ne jogo ma osesirowa. Abro telo achiel kachiel ka bende ang'nwa donj kaendi watwa kod manager mar Kisumu Children's Remand Home mondo mi onyal leronwa ni to kaendi gin chenro mage mabende gitime. An kod bende jofwambo mago mabende ugeno mano Trevor Bija kod Ruth Achieng mabende kelonu chenro mag penj laktar e radio kacha to kelo chenro mar tich mateka. Achiel kachiel abro chako kod manager mar Children's Home ni mondo mi olernwa ni to eye kaendi gin gimage magitimo to nyithindo mage magikelo kaendi odiochieng makawuono bende wariwore kodgi. Onyalo wache wach mande machiegni king'iyo kamera mondo ichakna gi nyingi. An iluonga ni Mark Odhiambo Kea, an manager ma Kisumu Children's Remand Home. Children's Remand Home kae warito nyithindo moketho chik, to kendo warito moko bende moyud ka nigi shida oko kaka mantie street, to nyaka giduto gikali court kapok okelgi kae. Erokamano. Odiochieng kawuono Ramogi TV ka gidhialo higni achiel nyaka ne chake ayanga gineno ni gibigiriwre kodu kaendi gigonwa erokamano kendo giduok ledo kuom sir mabende jopiny kod johera osemiyowa. Inyalo wacho ang'o e chenro ma kawuono kuom biro wa kae? Agonu na erokamano mokwongo kuom Ramogi TV kod jogo duto mochopo kae kowuok Ramogi Royal Media Services. Mokwongo daher wacho no timo ni ber nwach ukonyo nyiso piny ngima shida ma nyithindo kale kendo mamiyo gibiro kae, to kendo ukonyo nyiso piny ngima ratiro ma nyithindo, to mondo ka gijiwo wamedo jiwo mae to dhano duto nyalo miyo nyithindo luor makare. Erokamano. Erokamano ahinya pod wabedo twak kodi gi thuolo ni endi nyakora moga jwang' abro teri ir jofwambo magi migeno nikech magi moko kuom jogo mane omolo Kisumu kaendi mondo mi unyal neno gi achiel kachiel gilos kodu giriwre kodu kanyakla mondo ng'iyo kod hera ma wan godo kaka joramogi kod oganda odhi nyime. Abro chako gi Trevor Mbija kaendi mondo lerwa ni kaka Ramogi TV osebedo Kisumu kaendi ma odiochieng mar adek. Chenro dhi nade nyaka sani uchopo ka? Ang'o miyo nuneno ni ulim Kisumu Children's Remand Home? Ingeni wasebedo gi chenro kidieny 4
mokwongo nwachako gi free medical services men miyo ji thieth e yo mok gichulo omenda mora mora. Ji nobiro Thagaland, ji mang'eny monyiewo yath morumo mwachako wanyiewo mochako rumo. Nyiso ni nitiere dwaro e gweng', ji te dwaro ni mondo kony gi wach mar yath no endo. Nyoro koro nwamanyo jo bodaboda obiro go mpira gi polis. Ing'eni jo polis gi bodaboda gi chalo yo mawasike, lakini nwamiyo ni gombo gi go bol adhula achiel gachiel mabeno yombgi, to mane ka koro gibedo gi paro maber ni kare ok gin wasike, gin mana kaka osiepe. Koro kawuono ka endi wan e children's home ka mondo mi wanyisgi ni gimbe gin mana dhano. Komaki gi ketho chik achiel ariyo adek moko wasewinjo iye kanyo, to gi yie ni gidwaro rie wach. Emomiyo wabiro ka endi mondo wanyisgi ni koro bedo ni giketho chik ok onyiso ni koro gin joma weti, joma ok nyal kony. Emomiyo koro Ramogi TV no paro ni kaka osechopo higa achiel ni mondo waduog ir jowa, nikech wawacho pile ni maendi jowa gi emomiyo wachopo kama wachopeni. Emomiyo koro nyaka wabiwirgi wanyisgi ni ero kamano. Wachopo higa achiel nikech un. Emomiyo chenro mwapango gin achiel ariyo adek mwatimo. Kiny kendo wan e service moro iluongo ni Power of Jesus Around the World Church, ma en kachok. Nyaka bende wadhi walem, nikech gimoro amora moko kete nyim ruoth ok nyal dhi maber. Mane momiyo wachopo ka endi kawuono mana mar nyiso nyithindo mantiere ka ni ok giketho chuth, pod ginyalo riere. To mane chenro mabe Ramogi timo pile higa machielo ka be chak biro pod wabro chak waduogo ka mondo wawuogi jopiny wanyisgi ni nitiere kuonde moko achiel ariyo adek ma ng'ato ka ng'ato nyalo mako mondo mi wasirre kaka joka ng'ato. Mowacho pile ni en dongruok maonge gi dondruok, kendo station morikni moko rikni mane kaka watime. Kama na kaka kisewanya koro moga jwangi winjo ni en dongruok maonge dondruok, lakini ukelo lokruok. Abro teri ira achiel kachiel ir Ruth Achieng' ka iwinjo radio to pile nyobinjo ko jiwi ni timana matek siro kanda kacha, to kiduogo Ramogi TV olero ni maber kaka inyalo dak kotenore kod tuoche mopogore opogore, bende kaka inyalo ritori. E thuolo ni endi iwinjo ka Trevo osewacho wach thieth makare kendo dwaro ma ji nigo, to kotenore kod show ni mar penj laktar inyalo singo ne oganda ngo, nikech oyudo ka dwaro nitie mar bedo kod ngima makare to nyalo bende onge. Bende in gi chendo kata mpango mar biro kelo chendo ni endi e gwenge ma ok isiko kode studio kata mondo jopiny obed kodi kanyakla kendo unyal wuoyo kuneno kendo puonjoru ka uthiedhoru maber. Ero kama na Nyamili mana kaka iwacho no wantiere kod chenro makende mar golo penj laktar e studio kendo wadhi wuotho kode e gwenge mopogore opogore. Kaka ne wachake Victoria Primary School ne en mana chako, to mana kaka Trevor wacho ne waneno ji mang'eny matamre gi nono. Mano chopo kendo odiechieng' machielo to ji noduogo kane gipani wantiere kod chenro mar ariyo, to kata kamano ne ok otimore. Koro kochopo Easter kata Pasaka to kendo wantiere kod chenro mar dhi e gwenge mamoko. Wabotere county ka county, wabotemo mondo mwachope gweng' ka gweng', nikech seche ma wawuok oko kaka Ramogi TV seche mwakelo ni lakteche kaachiel kod nurses mondo mi gimi yath, tiende ni waketo ngimani mondo mi obed maber. Gimomiyo awacho ga ni ngima en mwandu, nikech ka ngimani ok ber to kata puodho ok inyal dhi, kata nyithindi ok inyal rito. Emomiyo chik namba 1 ni rit ngimani mondo mi bed kod ngima makare. Ero kamano nyakoro moga jwang' de bera gombo nu lidhalidhuna ka nyithindo go mor kuom biro mar Ramogi TV kaendi. Abro tero wachiel kachiel mondo mi ugo mana wang'u ka ok waloso kodgi ne picha gino madhi nyime kanyo, nikech mor ma gin godo, nikech Ramogi onyalo limogi gigo magisebedo ka giwinjo. Inyalo neno kacha nyakwara moga jwang' en tim malich ahinya, ka be neno ka jofuambo, jodito kod jotelo mopogore opogore mawuok Ramogi TV ni kaendi kendo ginyalo neno ka giriwore gi nyithindo go, miyo nyithindo mor ka giwer kendo ginyiso drama e yo makare. Abro teri ira achiel kachiel ir jogo mondo mi inengi ka kamano nyakwara moga jwang' kaka ineno no endi inyalo neno gi kanyo. Ineno ka miel ochuo nduoko malich kendo moro ochuo dalani, gino mabende ji gombo ga gomba. Ka kamano James opondo gi e thuolo ni endi inyalo neno na iweyo jopinyo ne gino matin kapok idhi kod weche manyien mbele mondo mi gineni to Ramogi ni endi gidhialo higa achiel yo machalo nade, to bende en ranyisi. Ero kamano ahinya James Opondo, kaka iseneno no endi anyalo bedo kuomi sechegi idhi nyime kod weche manyien. James Opondo an kuomi. Ero kamano Millicent kuom bedo kuoma. Wan kwayo ma wan godo en ni kamoting'o Jae Lieta kod Simfros magin producer magwa, wakwayo ni mondo minwa Trevor rech okelnwa nwambe wachamie mit mar Ramogi atwan. Bob Singo Wafula boko ni manyne gine moro odagajre godo. Okadwa wacho mang'eny koro moga jwang'ero kamano Millicent ka owuok e county ma Kisumu kama
miyo wali podno maleu kochopo sa achiel kod sadek nyakore mogo jwang pod wabroido wechegi e yorno makare kendo pod wadhialo higa achiel mar Ramogi TV. Ka udhi mbele oyudo ni jopuonjre ma jo klas 8 mane pi otero e yawo ma Theta ngeso mokalo omi ik makende ka jopuonjre wetegi wacho ni thogi okelo kuyo ne anyuolagi. Rusels Bihingo ma jahigni 14 gi nyawadgi noromo gi thogi ndalo adek kapok gitimo penj maduong' mar KCPE e kinde mane gin e limbe mar puonjruok e yawono. Anyuola gi wede ochwalo kwayo ne migawo mar somo mondo one ni giketo chenro makare mabiro rito jopuonjre e kinde mag dhi e puonjruok machalo kamano mondo nyithindo kik wit ngimagi. Gikwedo apisas mag migawo mar somo mondo somo kuom ling kendo onge okang' magisekawo nyaka midhiero na yudigi. Muda matime yote ilikuja tukakuwa juu ya nidhamu hatupatani. Because mostly alikuwa amependa sports na sports ina keep vijana wengi away from hizo activities mbaya. Alikuwa na maono mengi tu sana, na kuongea ukweli hiyo kifo yani sijende semaje, cause labda Mungu tu ndio anaweza niponya, cause hata nifanyaje haizi rudi. Ni pigo kwa community as whole, juu ni mtu angekaribia mtu wote alikuwa anamwacha na furaha. Ni mtu alikuwa mtiifu, alikuwa anapenda kusikiza na ungemtuma angekataa. Kwa hivyo mimi pangu tumelose as a community, as a family and as a community tumelose mtu wa maana sana. Tunashangaa mbona hakuna policy ambayo ina guide hizi vitu zinaitwa relaxation, hizi excursions kabla mtihani, wakati tunajua watoto wanafaa kuwa safe. When you take your kids for a trip ambayo ina involves traveling, ina involve different people. Gikone to ringre nyadendi Masisa Kima ma jahigni 20 koraboro mane owito ngimane piny Saudi Arabia oiki dalagi e kaunti ma Machakos. Ringre Masi ne obudho e kar kano ringre kuom thuolo mar dweche 2 kane anyuolane manyo yore mag chwalo ringre ne pacho kowuok e pinyno mar Saudi Arabia. Masi en achiel kuom nyidendi 3 mane owito ngimagi e piny Saudi Arabia ma anyuolagi ne onge nyalo mar duogo ringregi pacho kae. Gino ma gavana machona Mike Sonko ne odonje ma okonyogi kelo ringregi pacho e seche mane okwedo tend piny Saudi Arabia kuom sando kendo nego wakini madhi kono e yor tich. Sonko ojiwo jotelo ma pacho ka mondo okony anyuolago ni mara moko ok yud thuolo mar iko anyuolagi kaluwore gi omenda mathoth madwarore. You are gone too soon, and we had a lot to do with our lives. I can recall, plan, and how we will have to celebrate our Christmas. If I knew the day you were leaving the country was our last day, I could not have left for you to go. I know you could have listened to me as you always did. Little sister, say hi to Daddy. I know you are in peace until we meet again. Mimi kwa niaba ya familia yangu nawapatia pole, mkuwe na nguvu. Hakuna kitu sahihi hata kikifanyika kitaonyesha Masi akuwe hai tena. Ni jambo la huzuni sana na uchungu sana, na tunajua haki itapatikana. Mimi naomba serikali hii yetu ya Kenya, tafadhali, those agents wale wanapeleka watoto wetu ngambo, we want to hold them accountable for taking our kids there na hawawachungi. Nimshukuru gavana Mutua ambaye sasa ni CS wa Foreign Affairs. Nchi ya kwanza ambaye alitembelea ni Saudi Arabia alipopatiwa hii kazi, kwa sababu inaonesha anasikia pia uchungu ile wazazi wanasikia wakipoteza watoto wao kule. So ningependa pia tushirikiane na hii serikali yetu so that tuweze kuprotect watoto wetu.
Watimo mos ne familia mar Masi kuom wito nyathigi mapod tin. Nya Ramogi jowang' wakawo ywe machwok kendo ka waduogo to pod wan kod weche mathoth mokalo. Kik idhi mabor. My name is Tony Mungai Hutia Nyoto. I do a lot of this counseling, mentorship for boys and girls, where we are now doing the divorce care ministry for both men and women. I was not getting married to get divorced. It was marriage and that's it, till death. We most of the time throw the burden of divorce to women. We forget that part that the man is the head of the home. A relationship is two-way, and that's why the Bible talks about two people can never work together unless they agree. I've been dating a different person than the one I meet in the house. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mano doko pamo, mano doko miel, yae, mano doko pako. Kuom Yesu to duto te nyalore. En chenro miyude mor, en chenro mar loch. Kendo Nyasaye osebedo jakora, to kendo Nyasaye osemiya loyo gik mang'eny. En mana injili kalo kod nyarasembo. Roda nyarko kitmo, kokikore gi jaseme, Ken the DJ, kod wuod Karungu, Jilo Jamwaka, Mayo, Injili Mit. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina naitwa Priska Gadhoni Muya, natoka Nyeri, mpado wa Mkuraini. Niko na furaha sana kwa kujishidia MJP. Hizi pesa itanisaidia kuboost my business. Naomba Wakenya wenzangu waingie kwa hii mchezo, watafurahia kama mimi. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Ng'eyo makare kaka pien dendi chalo en gino mowinjore kendo makare minyalo timo ne pien dendi. Machiegni kendo Ramogi jodak ma Kisumu tieno manyoro nobedo gi mor tok Ramogi TV bagoromo mar danje club mar The Place mayudore Mamboleo e boma ma Kisumu. Nyasino noyore gi jothum mopogore opogore koda ka jolendo gi johera mag Ramogi TV. Johera mag Ramogi TV nomedo puoyo okenge mar Ramogi TV osetimo matudore machiegni gi jopiny chenro magi. Tunafurahia na Ramogi TV kwa kutuletea Ramogi at 1 kwa sababu Kisumu ndio mji wa Wajaluo na wameleta hiyo sherehe hapa kwa Wajaluo. Sasa tunafurahia sana na wasifanye hapa Kisumu peke yake, wafanye tena kwa mji zingine ndio Ramogi iweze kupanuka. Tunafurahi sana kwa hii sherehe ya Ramogi TV. Leo amekuja Kisumu tangu jana, juzi, leo. Tumefurahi sana, watu wa Kisumu pia wamefurahi. Nimejikuta hapa. Kwa hivyo nimeshukuru juu hata mimi pia ni msanii. Juu Ramogi ina roll over Kenya. Nimeshukuru. Asanteni, karibuni sana Kisumu. Kwa kweli tumeshukuru mafanzi wetu wote. Tulikuwa pale na waimbaji maarufu kama Prince Inda, tulikuwa na Odhiambo Taska, pale pia tukakuwa na Lawi Jakabonyo, lakini ukiangalia vile kuliko
Mashabiki wote wamefurahi, kumaanisha kwamba Ramogi at One ni kile ambacho kila mtu amependa, na sana wale fans wa Ramogi TV wamesema kwa kweli ni ile show ambayo imeweza. Ramogi Night to the world. Mashabiki ya Ramogi wamefuraha sana. Hata sisi hapo kwa studio tuko na furaha tele tele. Kiswahili nyakwa Ramogi wa make wa record pin. Kaudhi mbele oyini jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua okwayo jodak ma masawa mar Kenya mondo omed nyayo kwe kindgi kodo kendo siro jatend piny William Ruto kotemo kelo chenro mag dongruok e pacho kae. Gachagua wacho ni oganda magweng'no mor ahinya kaluwore ni Ruto senywakogi e piny owacho mare. Gachagua bende opwoyo Ruto kaka ng'ato maber marito singo moketo ne oganda. Ochiwo ranyisi mar Ruto walo jotelo mawuok masawa lemo madito mag tend piny owacho mare. Gachagua ne loso e kar tiegruok ma Technical Training Institute mantiere kar chung'od bura Maragwa kama noyange kar tiegruokno. The people from the mountain will not sign any MOU with the President William Ruto because we trusted him and he trusted us. Because we are people of honor. And the president is a man of integrity. We never signed anything with him. When he came to appoint the cabinet ministers, I must tell the people of Kenya, he gave us even more than we had expected. And we are very grateful. When it came to the PSCs, he gave us even more than we expected. I and our leaders in the mountain and the people of Mount Kenya are extremely happy that President William Ruto has respected the people of the mountain and involved them fully in his government. Min od ogai mar Azimio Aida Odinga ochunjo hera mag Azimio kuom gino ma wacho ni onge lal mag yudo e yiero mokalo. Bende wacho ni joherago onego jiw jotelo mane giyiero kendo tiyo kodgi kanyakla. Kane oloso e nyasi mar yango sikund sekondar mar nyiri ma ochake Dr. Aida Odinga Asanga, Mama Aida oseyo moko kuom jotelo ma obedo tenge gi dongruok makalo. Mama Aida osingo siro somo kare ne jopuonjre manyiri mabiro somo e sikund sekondar ma odhialego gi jaod bura ma Ugunja Opio Wandai. Mondo kik uketsa job go Dr. Aida Odinga Girls Dance. I know we are in a difficult time right now. Many people think that they have lost it. You have not lost anything. In our area here, with Orengo as the governor, Dr. Buru as the senator, Opio and I as the member of parliament, plus others, Omwende Wichedano as the MCA of the area. What else do you miss? What else do we miss? In an opinion, Oko churni la trika kamoro ni home trika kamoro ni ipa ko ng'at mabedi kia. Ni ianyo dik jo adu. Ni modeko ngeni. Ni modeko ilondo ni mondo mi tich. You don't need that. Ya weje lawyer wasunga uno no bikanye. Apenju sunga manjo no bikanye. Moje moko di londore ma. Endenyo manadi machando ji. Riwruok mar jopuonj kupet kokalo kuom jagoro maduong' Akelo Misori oseyaput mane nono somo mar CBC kaluwore kod lipodgi mane gichwalo ne jatend piny William Ruto. Misori owacho ni aputno oketho kaka kit somo mar abura ng'wen bende ne okethi. Omedo ni junior secondary oriko odong' mana e sikund primary ka owacho ni aputno ne pok oikore ne lokruok e weche somo. Wach makamano bende osiri gi jokanyo mamoko e sekta mar somo e kaunti ma Kisii kaka wacho ni aputno okelo chochni e chenro ma jo Kenya noseketo e weche mag somo.
Sisi kama walimu wa shule za upili tukiangalia syllabus ya CBC ya grade 7 ina mambo mengi sana ambayo yametolewa kwa syllabus ya secondary school ya form 1 na form 2. Hivyo itahitaji kwamba walimu wengi ambao wanaenda kufundisha pale inakuwa ni walimu wa shule za secondary. Hivyo maoni yetu ni kwamba sasa licha ya kwamba serikali imesema kwamba junior secondary iweze kuwa katika shule za msingi, ni muhimu ikuwe na kitengo chake maalum kando kabisa na mambo ya shule ya msingi. Iwe na uongozi wake pale ndani ili mipangilio yao iweze kuendelea vizuri kama vile ni shule ya upili licha ya kwamba iko ndani ya shule ya msingi. Na hakika nikiangalia huyo mtoto kabisa ameumia, yani amekosa tamaa kwa sababu kwa nini afanye mtihani hata kabla mtihani haujakuwa marked matokeo ya nini imetoka. So my concern and my big concern is that the commission or rather the task force failed in totality. This is as if it is a government that is coming back to reverse on everything. Because actually they would have taken time to build on what the former government had done. The subjects that are offered in junior high school are high school subjects. Like there will be practicals and all that. And the people who are well equipped in those practicals are high school teachers. So if they take it again to primary school, domicile it in primary schools, then there is an issue there. And again, subjecting grade 6 to a national exam and then tell them that national exam has no consequence, it is really demoralizing to the students. Jochiw thieth e kaunti ma Mombasa obuogo dhi e ng'anyo ka giwacho ni pok giyudo sara magi kuom dweche 2 mokalo kane giloso e osiptal maduong' mar Coast General Hospital. Jochiw thieth go ywak ni tend kaunti ma Mombasa pok ochulogi osara mag dwe mar 11 gi 12. Gimedo ni kina margi mar manyo konyruok mochwere e ywaruok mar osara pok onyago lemo. Bende giywak ni ywaruok margi e weche mag osara osebedo gino makinde ka kinde kendo gikwayo yudo kony mapiyo kendo mochwere. All the nurses moto umewaka moto umewaka moto umewaka moto umewaka moto umewaka. Usiache jasho la mfanyikazi likauke. If only we could be paid on time every month. The little that I will get, I will know how to manage. But even if the little that you pay me per month, you don't want to pay me, how do you want me to survive? Yet you want to force me to come to work and you want to victimize me if I do not come to work. So kwenye mefikia iko pabaya. You are working but you are a beggar. Hao unawaona hapa wote hao wamekuwa branded kama beggars. Professional beggars in that yani anakuomba na unajua hata kulipa but inabidi umpatie sababu hiyo kazi ni kama sasa ameimaster. So it is really stressing. It's not our wish to have that strike because those who are being admitted are our brothers, our sisters, and even our own sons and daughters. But now due to that, tumefanya kazi hatulipwi, remittances hazipeani, shida zinatuzidi. We are missing fares to come on duty. Tumekopa, manyumba tunafungiwa, chakula yenyewe pia tunakosa. So out of that, we have no otherwise but to down our tools. Nyakona mago jonka ni machopo giko mag chenro mar migago manobiro ni kotele koran James Opondo kamara mora ma intire gina ma dakwa derepe kata jogo mantire ndara kata paya en ni odong manandalo machuok to Christmas ochopo ka gin manandalo 22 koro ka intire ndara kata paya neno e riembo nyamburko e yorno makare ka itingo abiria kata jo wuoth ne ni ichopogi kama gedhiye kamora mora ma untiere ne jogo mapoda dhialo Ramogi TV banga bedo kuom hinga chielo wago inoero kamano pochigi pak kamora mora ma untiere ka odiochieng' makiny bende injili kalo biro bedo e kaunti no ma Kisumu nikech ka wacho ni joneno wa gin jogo ma ohero Ramogi wahero Ramogi kodu kwagono wana erokamano kamora mora ma untiere ne producer mara Jaelieta ne jo kamera gele reporters kamora mora ma gintiere ma loso weche mang'oid sachiel kod Sadik wagono erokamano bed koda odiochieng' makare nyinga en James Opondo.